Ukni ngamarach. Accusation owachni okelo bad image ne in kata jo midil gocha nikech ing'eni piny mangima ka piny mangima ka igo siasa kamoro amora samosa wachni Kenya is human abuse the right of human kaka winjo wacheno tibiro winjo ka piny moro bro wuok kumoro to wacho ni ere kaka wadwa dhi mbele go ala motimo go Kenya to report no se wuok ni Kenya timo Kenya is a human right abuse. Kola en piny moro amora mane within the NATO nyalo wuok kiny Finland nyalo chugo to wacho ni by the way opposition leader bolu wa Finland wacho ni be ni winjo ni Kenya abuse human right ere gimo mi watero konyo ne piny machalo kaka Kenya koro ka nyingi so wuok to Ketho to okindo wache mamit relationship mane kinda Kenya ge US a military support abro duoka point mi wacho en ni eyudo ka America miyo Kenya intelligence e gimiluongo ni foreign threat eyudo ka maybe jawaundu moro ne wuok Somalia, South Sudan, Uganda, kala namna whichever biro to en ngama ni reda mar America ni manga marach chiko ko yira America mondo o act Kenya ka kata team gimoro Kenya ka koko o involved in security mar Kenya koro gitiyo very closely wang'eyo kendo ni America nigi base Manda Bay north coast ma soldiers gi train kendo sama soldiers gi train gi soldiers ma Kenya ka kendo gitiegore e yore mag rita kwe both internally and externally koro magi to weche ma wang'eyo ne dhi mbele to wang'eyo ni in the process America ng'eni ko biro in the process no tiyudo ka en gi seche moko en gi kony kata unyalo kwaye gi miluongo ni military hardware en gik machalo bunde lisasi pima kiang'owa koro penjo miwinjo wacho chane niya be nitiere kaka kony ma in short be ne wamiyo Kenya bunde tika bunde no igogo ne choko ratiro mar jo Kenya koro mane e penjo mane jim penjo moko mineno penji kamaka to koro kimake sungu sentimental. Now back to the point kako dwa chwanyo Kenya ikako o the impact bilateral relationship and then number one oketo image to image me uso ga in the international market image me uso ga nikech sani ka penji nyene ndalo moko nche wako mbaka was it 1 month ago kiwinjo DR Congo tiwone Congo omuocho mbona nitiere kuma ngene Congo kuma nyalo wuok kire go Congo hende inyalo wuok kinyi mandega rin kodi for 6 hours kapori ni Congo kapori ne Congo de ngene Kenya ka ok di wuok one corner of Kenya me did at least corner for more than 1 hour kodi ngene samo wache ne Congo kana sani ma ngisi ni ngene nyamino moro tiyo Congo to Congo chabe kuma nyamino yati ditiye kodi ok ing'eyo mano kodi duoko pejo bi winya bare bilateral cha ne wadhi meeting moro mar serikal Mogadishu jumbe ariyo mokalo ka chopo waluongo ne Hamar kichopo kanyo tok di believe a image mean ge pachi nikech ayudo ka wasunge wuothe street gutieno ayudo ka ji baya jo Kenya baya jo mamadho gi madha koro ing'eni but kiini gi an bilaterally kingiso piny moro kata di Sweden ing'eni adwa dhi tiyo Mogadishu ayudo ka that image koro image no ema miyo investor ma America ok dang bi Kenya nikech ing'eni America gin joma tijgi tek investor wacho daga dhi ater pesa na e piny mar ochoro atera mar koro magi as the bilateral complications mantie piny mowinje une Finland, Europe, Sweden gi pinje mamoko go madwa kelo ohand gi Kenya ka kapok obiro to winjo ni no wachore America ni Kenya ni America dwa investigate Kenya ni Kenya rochoro atero mar ing'eni nyaka dikni bede ka niwe warita ne matin wang'eya ne to the end result mar investigation kata nonro ma America timone findings magenango enango koko water gi miluongo ni dongruok kanyi dogo ne korocho bilateral relationship koro emomi iwacho ni nying jo piny no wacho ni nyinge michamo kusa ketho nying Kenya to affect tourism or affect miluongo ni foreign direct investment FDI or affect relationship ma Kenya nigo banyo kata affect ohala to affect uchumi koro affect gimora mora to some affect koro yudo ka jiwruok ma Kenya jiwore gi piny ma oketho relationship necha dok piny kosa dok piny to investment dok piny kosa dok piny to yudo ka dongruok mar piny dok piny in the real politics nying emichamo adwa no winja ne sigana moro manolosnwa kod jafambo marwa